Jano mar LTN kamora mora ma intiere ageno ni iriyo maber kawuono studio chenro mar Duond Mine antiere koda nyadendi ma bende biro leronwa nyinge kamoae tiegruok mare kachiel koda tije ka bende wach maduong' ma kawuono wadawuoye en jomamine manitiere e weche mag siasa machiegni nyinga Simfrozo Kinda machiegni studio wachako gi nyingi kumiae tiegruok mari kaeto ilernwa ni to ere kaka nibedo koda gombo mar donjruok e weche mag siasa. Okay, erokamano Simfroz. Niluonga ni Ryan Joshua. I am Gori County, Nyatike Sub-County. I trained Mount Kenya University, a field mar political science, Bachelor of Arts in political science. Siasa nyalo wacho ni donjo siasa was not en gima ne dwa chakia an gi wuonwa to wuonwa ok ohero siasa but ka un e family ng'eni ng'ato ka ng'ato nigi kamuonjo be nonyono uyudo japuonj uyudo daktari koro baba nowacho ni siasa be nyaka wabed godo e ot koro kanadonjo e campus nonyisa ni dota sani siasa ok en our portion ahinya but inyalo temo so kanadonjo e campus na apply for political science nikech history no can a very bad course to me or nadonjo timo political science and up to now I'm political science. Manyiso ni mondo mi itim political science kata jomo lony e timo nonro weche mag siasa ne en hero mar baba kaka pod nitiere janyuol wacho ni kae nyaka koro wayude ng'ato. To bang' dhi ma itiegori kuom higni 4 be pod iparo ni en gima ne baba manoketo koso bang' kanyo to imbe kaka jallo mosetimo gini yudo ka en gima ihero kendo ma diher mondo idhigo mbele. Gima nyalo wacho sani ni baba was never wrong. Okay. Because up to now anyalo wacho ni nachako here kaka nachako time and kaka medo sudo kaka medo gene. Koro sani setime kata setimo weche mag nono weche mag siasa kuom thuolo maromo nade? Higni 4. Ma ineno ka en gima idhi godo maber. Kwa dhi weche go wang'eyo ni bende political analyst ma bende nitie e pinywa kata Kenya kae to waneno ka thothne gin jogo kuma bende iluongo mar mondo mi ochiw ler kuom thuolo ahinya mag siasa e weche mag siasa ma bende dhi nyime. To ka ing'eyo yudo ka bende political science en area kata kano ma bende joma chuo ema osebedo ka ng'enyie. Lerna ni to bedo kaka ng'ama miyo e tijno ma bende ni paro ni chuo ema timo maber. Gin ber mage ma iseneno kata gin gi pek mage ma bende iseyudo e yor tijno? Aparo ni so far pek nitiere mang'eny. Anyalo chako gi pek moseneno kaka kichopo maybe can it be for an interview or a set or something of that kind. Kiyudo ka chuo ng'eny first idhi tense kibaji moro puro go inia adadhi wacha mbele chuo nikech opinions wa kaka jomamon most of the time wang'eyo ga ni kichopo to the gin go opinion moro ni kaka ng'ama miyo idhi defend jomamiyo yudo ka ng'eny ichako penjo ni adhi wacho especially ka ok balance ne yudo ka un set gi chwa bich mathothne in 100 kata jomamiyo 2 gi chwa 4 yudo ka balance bedo matek koro that tension of their opinions being mekiru is always there kasto nitiere gimoro magikawo ni mon nyalo wacho. Okay. Enti hapa ni pod nitie moko kuom chuma bende pod paro kana do aparo ni lokruok bende osebedo. In as much as dongruok medo bede this issue mar affirmative action mar tinde gi kelo ne mine miyo chuo bedo gi opinion moro mar ni kamora mora midhie you are trying to equalize them idwa ni mondo kodgi. Yeah, so aparo ni mano is the biggest challenge masebedo godo but advantages it opens opportunity. To apenji ka ng'ikruok kata e challenge miwacho ni nitiere godo sami donjo to yudo ka chuo gin 4 to mon gin 2 kata achiel ma enin. How do you handle the situation? Ibiro we chuo gi mondo owuo because now in ng'at achiel and you ikano gik monego be ni wacho koso e kinde mathoth itemo mar mondo mi imbe gima iwacho to bende bedo a woman affects kaka I judge
weche mag siasa. Bedo a woman cannot affect kaka ajaj weche mag siasa nikech siasa is a real life situation madhi mbele. Being a woman or being a man cannot change it. Yes. What changes it is how you view the situation. Because most of the time, let me say, it yogi common sense. Okinyal wacho kamoro ni ka, for example, dhako onego chuore. Then it becomes so political or maybe let's say a politician did that. All these issues of corruption okinyal defend corruption nikech ng'ama miyo ema notime. Koro bedo ni chuo ng'eny on set bende kata the issue at hand involves a woman should not affect the judgment, especially being that it is an area of study. So you should just act with expertise. To bende inyalo wacho ni thuolo ichiwo makare mar mondo mi sama untiere matin e set to chuo nitie mang'eny. Bende iparo ni duond Jomamine ma bende nono weche mag siasa imiyo thuolo moromo? One, Kenya ng'eyo ni sani mine ichiwo negi thuolo. Because this issue of affirmative action, yes, most of the time what Jomamine imiyo wa thuolo. Ka awachni ka wan on set gi ng'ama dhi chuo kata chuo ariyo, ti ka ng'ato wacho gimoro, you are given a double chance. Mar duoko ng'ani wacho chi duoko. Opogore gi kaka maybe unyalo bedo ji ariyo, it is so balanced that you won't answer everything. But ka nitiere ji ariyo to thuolo ichiwo moromo. Iwacho bende ni ber mar bedo jalony e weche mag timo nonro ne siasa en ni iyudo thuolo mang'eny kata opportunities. Inyalo lero to gin opportunities mage ma ng'at ma bende odonjore weche mag nono yore mag siasa yudo. Opportunities one kaka tije. Bedo political analyst does not mean ni koro nyaka idhi bed office moro. Most of the time gigi time field. Or when you are invited to go and air your opinion somewhere. For example, I'm a political analyst, then an issue comes up and my opinion is required. You know, maybe sometimes you're going to Udiwacho tomorrow, Kataka in State House, or in a particular office that maybe it is somebody's dream to get there. Kori Yodoka, that's an opportunity. Then in your links, from your opinion, you know, most of the time the public ema judge. Kimani wacho. Samao na kanyala wacho, mama chairo to no defend me. Mama chairo, at least nitiere gimoro mano wacho. Something of that kind. Kori Yodoka, exposure to the public nyalo mean better links, especially in the line of beauty. Taparo nitiere jok mabende penjo ni to political science ni kopogore koda biro e ute fwambo kata chiwo pachi e platforms mopogore. Nitiere kata kane wasomo e mbalariany nitie joma thoth mabende timo political science, lakini nyaka sani samoro pok inene kata ka obet ogolo pache kata ka nitiere koda mbui ne moro mogole. Tich mar a political scientist kopogore koda bet piny kata dhi e ute fwambo en ang'o ma otimo? Mokwongo, political science kitimo tinyalo engage in active politics. Nikech in gi knowledge. Most of our politicians ma wan godo josiasa ma wan godo sani, iyudo ka ng'ato ne japuonj to neno ka koro en famous enough, koro odhi ochung' e seat moro. But as a political analyst, nikech we do it with diplomacy and public administration combined. Koro inyalo involve yourself in diplomatic missions. That is when you take it with diplomacy. Inyalo bedo an ambassador or ambassador or high commissioner to a particular region. Then inyalo engage in active politics. Kaka sani inyalo work as women rep. Yeah, that's possible with political science and public administration. But mostly elective posts dwaro kitime combined with public administration. Yeah. Erokamano nya bende ang'eyo ni weche mag siasa gi joma nitiere achiel kuom bende kaka waneno jok mol osomo kata olony weche mag siasa en ni gin jotendwa kendo gin joma bende wang'iyo to moloyo sama bende koro ibet TV kata ka intiere bui mar oganda nitie ka jok moko ng'iyo tich mari misetimo. Ang'eyo ni okin mokwongo kendo okin mogik e bedo kaka joma miyo ma bende timo nonro weche mag siasa. Inyalo lero ni to gin mine mage ma bende osebedo kae ma bende diher kata tijgi lombi. To kata ka opogore koda piny ka nitiere ng'at ma bende neno ka kata miyo moro mineno ka yore ne mag siasa
gin yore makare nikech onge ni siasa is a dirty game, but nitiere jok matimo siasa mag-gi e yor telo. Okay, in Africa, anyalo wacho nitiere president man nitiere Liberia, ni Johnson Sirleaf. The woman, apparently her coding, especially for weche mag leadership, she's one of my best. Because despite the fact that she was a lady, no rise to that position through an appointment. Sirleaf was elected, and not with the issue of I'm a woman so people can favor me. No. Then ichung gi joma chuo and you fight for your space. We have abilities majoma chuo bede. To some point we are the same, to some point they are superior, and other points we are superior. But abilities kisiasa kwa chope to kaka ngama dhako nyalo chung madhi e kaka ngama dichuo be nyalo chung madhi, and that is one very admirable fact with Johnson Sirleaf. Then nitiere Clinton. Hillary Clinton. Yeah, the lady stood there with, especially, a superpower. Kinyalo temo really in a superpower. In America, reaching the ballot is not that easy. Toke temo mi chopo gaja binyana kwidi. So those two. Kenya kae mana andano mana kitimo yor siasa magiso ni kopogore kitimo nonro kae warit ne nie kom mamalo. Kenya kae bedi yer nyiso nikech ma en pod ng'ikrok ma wan go. As much as piny Kenya sani oseyawo kendo pend chike mapacho kae di ochiwo ne mine thuolo, pod ji koneno maler ni to mine mosechiwne gi thuolo e okenge ma opogore gichopo kanye ne mako lwet ji kata ne keto kiyo maber ne oganda kaluwore koda tije mine. Apparently in Kenya, Kanya love the personalities masenen. One charity Ngilu. Ngilu nowhere your tich in 2013. Mo yubeyo 2017. To the chung for governor mo yudo. Ngilu se bede ministries. Water no bede, and I think that's why she served best. Ngilu no bede ministry man water. To kano neno ka siasa dhi nyuando ne mbele. Actually, kai follow politics mag Ngilu, her decisions no bedo influenced with the fact that her name was going to be tarnished somewhere. Okay. Koro no decide bedo being with the rich. Has to go get field. To pambana gi joma chuo bedo governor. Martha Karua is another figure. Despite the fact that she didn't get to the seat she wanted, she is a very strong lady. Martha no resigned bedo ministry alone. Mana weyo, Othio bedo pin, she came back into politics, and her opinions up to now are standing opinions. Koro mago bende jiari o Kenya kai kima wanyalo lo. Hero kamana inyarael anano ka bende sawa kodhi kodo maber kata kamano wadhi yo matin to wabiro duogo mar mondo mi ilernwa weche go eko mag Jomamine kod siasa. To moloyo ok siasa mar laro kombe, mano be en achiel kuomgi. Sani wada wuoyo weche mag chiwo paro. Kaka wang'eyo ni Jomamine osechiwne gi thuolo mar mondo mi gibede mesa kod joma chuo, gigol paro kendo paro mabende biro loko oganda. To kata sani mwuoyo kodi ni ibiro yudo ka ute fwambo pod bedo koda joma chuo 4 e panel gi ng'ama 100, kata chuo 3 gi Jomamine 2. Ang'o mamono ni bende panel kata mesa mar golo paro wabed gi Jomamine 4 gi dichuo 1? To okanyal ket okseyo joma chuo, bende okanyal seyo ute fwambo kaluwore ni en achiel kuom gi kendo nitiere. Kata kamano widwa lero nta ang'o matimowa kaka Jomamine, ang'o matamowa chopo e mesa ka wan gi lony, wan gi thuolo. Koro adwa ni mondo mi wajiwre kaka Jomamine kendo mar mondo mi ler ni to gima chandowa kodi en ang'o nyano mar tien waduo ng'eyo gimomiyo Jomamine duto nyaka sani bende koro wuog oko mondo mi obed e mesa ma igole paro ma bende konyo ok Kenya kende, piny Afrika koda piny ngima. Kikini mabor ma chenro mar Duond Mine. Machiegni okang' mar 2 kadiponi koka iriwori kodwa ma chenro mar Duond Mine wantiere koda nyaka dem mano Rael Joshua mabende en achiel kuom jolony e weche mag yore siasa.
wach maduong' ma wang'iyo en mon ka e weche go kata ka mon donjore koda weche mag telo kachiel koda siasa. Rael mana kaka ne wasewacho kane wadhi e yueyo. Iyudo ka sani bende chike oyawonwa yo. Sani piny Kenya nitie thuolo kendo ok de wawach ni ok dwa pim koda telo machon. To pod iyudo ka jomamine ok chopi ka oluonggi mar mondo mi gichiw paro. Ang'o ma iparo ni nitiere? Ang'o ma ng'ikruok mane masani koro wantiere godo? Aparo ni wan jomamine wan gi yomyom achiel. Inyalo yudo ka ng'ama miyo waketo in as much as opinions waidwaro, nitiere gimoro ni smartness to gi time management. Iyudo ka ichiewo gokinyi kaka ng'ama ming'e ni iikori kuom seche 2. Winjo bed ni kanonyisi ni wadonjo saa 3 to traveling dhi kawu saa 1 mangima, mano koro winjo bed ni isewuok ot by saa 2. Tiende ni by saa 1 isechiewo, mano isetieko. Ipime maber, ang'i taparo sama ni wawinjore ni chopo kaki sama ni chopo. Koro sama ipime no nyaka imbe next time nikech koro samoro nyalo yudo other factors kaka maybe traffic jam, kata kichopo town delay gari poko pong, en gari dok nyalo poko. But joma mon wan gi this issue of idwa na bi kawuono, wiya pod rach, koka mon to konyisi ni wiya pod rach, owuok to kogik kaminyalo lose wich to donjo e salon. Tadwa ng'ise dier nikech kata an abedo gi chenro ni mar jomamine kendo kuom thuolo malach asebedo ka abedo gi jomamine ka. To ng'ikruok mana gik miwachogo. Ng'ato chopo ka to ng'isi ni ne jam. To mae ng'ama ni wuoyo go 2 or 1 day ago. Mano onego bed ni ka jam to ne omondo. Mano ng'ikruok. Alafu ing'e ni TV kata radio tiyo koda sa. Sama iwito no nyiso ni mano omenda miwito. Ka opogore gi mano mana kaka iwacho. Yier wich. Ng'ato ng'isi ni asewuok achopo town. Bang' tuo wadhi penje ni to ang'o motimo. To sida yudo ka wiya rach adonjo e salon. Samoro igochne ng'ama miyo ni paro moro nitie kadwa ni mondo bigol paro ne jonene. To ng'isi ni nok arwako law maber. Ang'o matimo wa nikech samoro kae wanyalo ng'uono ne ng'ato matin. Tiyudo ni mane ma bende samoro ang'iyo ute fwambo mamoko. Taparo ni mane gima baro wandas nikech kane oket ni chenro chakore saa 2 to ne ok idonjo sano. Manyiso ni joma chuo ka ne osechopo. Ang'o ma wanyalo timo kaka jomamine mondo mi wang'e ni saa duto waikore. To kadipo ni ok waikore to wanyichiw wach machalo kamano. Aparo ni jomamine gima owinjo bed ni watemo adjust en mana time management gi preparation. Ka preparation owinjo bed ni watimo. If you know ni breakfast ikaw ga saa 4, ok ochuno ni nyaka ikaw breakfast ka okidonjo set. Wait nyaka saa 4 take your breakfast there. To inyalo yudo ka seche moko an adhi on set. To wacho ni warwak lepagi ka chopo taloko. Ka tichopo tiyudo ka chuono osedonjo set tidwa dhi loko law. One, ka ni donjo set in gi, let me say, umama at some point. Chuo dhi wacho niya mon to be gideko gi masade which is true. Mana dieri no. Kata your opinion kan isedonjo. Ni to some point, in as much as inyalo chiwo logical reasoning, actually mabedako makata sama donjo you could see it. So that is one of the reasons mom your opinions of it to some point. Okay, nekajika give that meaning. Okay, somebody donjo on set. Presenter is under pressure from the director, things of that kind. Casting an offer, you must have opinions of the better collected, balanced. That's also another factor. Ang'o ma iparo ni chando jomamine nikech kata sani pod wantie lakini ang'eyo ni kata gazeti uso pile didi miyudo ng'ama miyo koting'o gazeti lwete ka somo to okawach ni minete. To pod ineno ka en gima wen thingene joma chuo. Ema koro aparo bende ni our knowledge base be wan joma rieko nitie to bende wan gi information ma kogoch ni ichiyo sani miwa wach ewi golo hyacinth manitiere Lake Victoria. Bende nyalo bedo ni waikore ang'o mamono wabedo gi ikruok machalo kamano. Personally, anyalo paro ni weakness mar somo gazeti. I can access information from the internet. But somo gazeti, inyalo yudo ka gokinyi chiyo you have other issues to do kapok you report to work. Or before you report for your lessons, like women. Because you have, like we say, several health shows to handle. Kapok you go.
Kiparo wach gazette irito jaduong' luwo gi gazette godhiambo koka ng'isomo. Ondik gazette gokinyi, you are called somewhere to give an opinion to pok ineno gazette. As gini iyudo ka in totally blank. To Wuon Palma is not a political analyst. Wuon Palma, let me say a teacher. No kalo kodhi school to nyiewo gazette. Onge gima dhi mbele. In money don't watch or keep the gazette. Koro paro ni information wa kaka jomamon. Mar ariyo, an interest na somo gazette ni piny. Anyalo donjo, tantiere particular columns mani. Koro yudo ka gima nowinjo bed ni ng'iyo ma your opinion is required okineno. In kode to okinene. Taparo ni Raila pani mane wach nikech kowacho ni waonge gi thuolo, taparo ni wariamo nikech wamanyo thuolo mar mondo mi wagol paro kaka joma chuo golo. To ok wanyalo wacho ni wan wadich satema kata yudo wach minyalo golo ewi paro nikech ok awach gazette mar karatas kende. Mana kaka iwacho ni nitiere information online ineno. Nyalo bedo ni in ionge gi thuolo mar nyiewo gazette, mar kawo gazette mondo isom kata ot nikech samidonjo ot to nitiere weche mathoth mamoko. Lakini thuolo mar bedo informed, thuolo mar winjo redio iti ka intie mtoka, thuolo pod iyudo ka kata mana Facebook page marwa kiketo penjo machalo mar siasa, kiketo penjo machalo weche mag makonyo oganda madhie weche matek, tiyudo ka response wuok kuom joma chuo. Koro aparo ni obedo e interest gi ni paro ni wadwa bedo marom gi chuo kata golo pachwa to ok waikore. Okay, bedo marom gi chuo ikelo point maber. Aparo ni mon tiere kaka wan gi weakness moro. Itemo bedo marom gi ng'ama dichuo, which is fine kaluwore gi chike masani oket. Which is equity. Yeah, kaluwore gi chike masani oket. But bedo marom gi dichuo means go to the field magitiere, compete with them. Ipiem kode, konyono ka tinyono kode, kamonyono na ninyono kode. Manya ka nichop niya, oyomba nikeche ne niji mang'eny. Tok ni oyomba nikeche na rito ne mondo miya. Emomiyo, I really discourage this issue of nomination for gender balance. Why should we? Kawan gi ability, kaka Jomamine. Anwa ikumisa governor. Don't know piem gi joma chuo. Charity ngili sa. Don't know piem gi joma chuo mo yiere mo donjo. Mili Mabona. Ose piem gi joma chuo didi. To retain seat ne. Tiende niya wan gi nyalo mar dhi kacha. To wan gi tim moro niya. Koro anang na piem gi ng'ama dichuo. You know, we should compete with these people. Wambe kata koyombi mokwongo. To the next time ka leadership no ko maber to wacho niya wate bura na min ng'ane kata madam nani. Kwa nyalo temo to aneno kama watima ng'owa gike. To wach mar ni wabedo piny kasto ka ji ok balance malo kocha wan warito nomination e wadonjo go. Ok apar kuwinjo bed ni wachame mayom kamano. Okay, anyalo wacho mana matin. Okay, nomination mana kaka iwacho onego bed ni wambe wawuok oko mondo mi wapiem. Lakini aparo nomination bende moket e pend chicken mar mondo mi warom nikech wang'eyo ni chon to thuolo mar mine ne ok ne tin. Koro aparo ni mae mar chulo chon no. Kata kamano aparo ni en gima kare ne joma mine bende owuog mondo odhi omany kombegi. To sama wacho joma mine owuog odhi omany kombegi, isechiwo ranyisi mar jotelo mantie Kenya kaeri ma joma mine. To nowach ni ng'at ma miyo ko okawo telo. Miyo en kaka mama, en ng'ama ohero ji, ong'iyo ngima nyithindo, ko uneno ka ng'ato onge pito okonyo, tiyudo ka sani women rep wan go 47 ma mago mane oyier e counties 47 ma wantiere godo. To pod iyudo ka nyisa ng'ama miyo kata women rep ma tije ler ma ng'ani nyalo wacho ni ka en ng'ane kama sirikal mar county ni odhi maber kaluwore ni mama ni ong'e ni jogi onge pi to mae yo mosekonyogo. Mama ni ong'iyo ni tije ding'iswa ni to ni miyo mane manyalo miyo oganda gombo mar mondo miyo joma miyo ok nigi tinde sirikal to nikech tich motimo. Gi pacha pod aduoki ir Ngilu though en governor ok en women representative. King'iyo Ukambani region, Makueni, Machakos and Kitui. Aparo ni sani gin magilidi. Git mano to gidi. To nitiere miyo achiel as a governor. Kendo aparo ni ka ging'iyo third balance to that region is balanced. Governor achiel madhako gi chuari. Tiyudo ka development dhi maber. Ngilu is conserving forests in Kitui. Kane wach ma kawuok
Ji nowuoyo, she's but nogolo duonde, yes. And the issue of dhako came in. Huyu mwanamke hawezi tusumbua. You know, exactly. We are despised in the community to some point, which is so unfair. To this age. Yeah. But I think we need to persist. So, kaluwore gi Ngilu, nikech no stand her ground, more different, the issue of forest in Kitui. Gima chaparo ni Kitui no bed ni miya second term. Yeah. She's doing a very good job. Yes. And okadwar ketho ni ng'ato, but look at the case of Waigu. Waigu no bedo mention the scandal. Kachopo sani nyinge ne chako muke scandal machielo. Kasti wacho ni ng'ato biro wacho ni mon kwalo. In as much as one video ma promote. One take joma benda ketho. To in news marach kara kitimo marach. To ji lande molo kitimo maber. Kwaridore yo Nyanza koni dong wantiere gi jotelo do waonge gavana ma miyo e gwenge goiko. To wantiere koda ng'ikruok mathoth kaka oganda mag joluo. Podi ang'eyo ni nitiere Gladys Wanga mar Homa Bay mabede Jesse wacho ni otemo kaluwore koda riwo Jomamine e yore mag sako. Bende nitiere miyo moro mabende iseneno ka osebedo ka temo e weche mag kelo dongruok e gwenge mag Nyanza ne mine nyithindo kachiel kod oganda. Gisani ne nitiere Dr. Phoebe Asiyo. Mano e telo mokalo, which I know she really did a good job. Temo kabisa. Then there is Millie. Millie bende in defending Jomamine. To some point, wanyalo wacho ni Jomamine tiere kamwa kalo. Wanyalo bedo ni wakalo, do fida gini nyaka konyowa. But nitiere points ma wakalo. Iyudo ka ikoso. To iringi dhi mbele kapok ng'ama dichuo dhi mbele nikech wich kuot. Kasi iyudo ka koro ikawi ng'ama ber nikech mon bedo empowered. So Millie is empowering women, I must say that. Nikech in terms of development, taking care of women, hospitals masuba, gibeyo, kata siyo mbili. Koro then Dr. Pamela, yes, the Migori women rep. Yeah. Kane poko donjo office, I interacted with her. Me too. Kane poda Nyabisawa girls, Nobiro, several in lecturer J-Quad. And Pamela used to empower us. Things manyiri nedwaro. Pamela Mikelo, sanitary towels and all that. And it was all over the region. I mean, Migori, no Chio Maber, up to the time when you accident. Then, no, they are to one and the negative side. No, they are too much into politics than development. Yeri politics is down there. Toko say yeri, to you beni concentrate on development. Yes. Yeah. Okay, aparo ni nitiere weche mago samit ilero na kamano ka Jomamine bende kwantinde medore tana no ka bende watimo maber karo wan ka jofwambo nego bende wamanyo jogi mar mondo mi waler na jopiny tije machalo kameri nikech samoro koso ng'eyo nyalo mi wabedo piny to waparo ni Jomamine onge tijno ero matiyo ero kamano nyato ang'eyo ni nitiere bende nyithindo kata rowere kata nyiri manitiere line mar somo machalo koda marino to ok ging'eyo ni to gidhi mbele to mbele chalo nade inyalo mana lero negi ka bende watieko chenro ni eri. Aparo ni mbele ber. Kaka wasudo mbele ber. Dichopo kama koro idwaro jok manigi lony mondo donji e pap. Twaweyo jok ma nigi teko. Nitiere ng'ama nigi teko mar timo to onge lony. Nitiere ng'ama nigi lony mar timo to onge teko mar sudo. Koro in our next level, kaka political analysts, ne wagombo ni jok manigi lony osudo mbele mondo oyud teko. Koro jok ma pod somo ma pod nitie. Wanyona wasudura suda nikech mbele ber. Ero kamano Nyarael ok damede gimoro bang' ka isewacho machalo kamano nikech en mijing'o ne joma nitiere laini mari to moloyo joma nyiri ni mbele iloso. Koro ng'ato ka ng'ato biya ko oting'ore gi mare mar mondo mi wane ni wachopo mbele. Jaino mare tien chenro mar Duond Mine rumo kaeri kata kamano weche mag twak ewi siasa mar Jomamine ok en gima wanyalo tieko nikech dwaher mar mondo mi Jomamine bo bed ni ng'ato kochung' to nyalo wacho ni kombe mag women rep, kombe mag MPs mamine, kombe mag governors mamine onego medi kaluwore ni governors 30, governors 40 mamine gi osetiyo maber kendo sani wadwa mondo mi wating' Jomamine malo tok thuolo mar ni koro Jomamine imiyo kombe kaluwore ni gin joma wanyonge, gin joma ok nyal, gin joma kata onego bed ni wadhi e pap ok wadhi ni wanyago joma chuo.
wadhi e pap ni wambe wanyalo chiwo telo makare, wan koda lony makare, kendo waikore mar keto telo mar piny Kenya e okang' mamalo mar mondo mi wakel lokruok, kwakelo lokruok to wakel Kenya kende, bok en Afrika kende, to en lokruok ne piny ngima nikech wang'eyo ni mine nyalo. Kao kamano, erokamano kuom bedo kodwa e chenro mar Duond Mine. Warom kende e chenro machalo kamaeri. Ka dipo ni in ng'ama miyo madiher mar mondo mi obed e chenro ni eri, inyalo wuoyo kodwa e namba mantiere screen kanyo ero. Kao kamano, inyalo oronwa bende email address marwa kitiyo koda namba no ero mar mondo mi waluongi e studio kendo watwagi kaluwore koda chenro ni eri. Erokamano right. Oriti, nyinga Simfrose Okinda.